Hello viewers and welcome to the Luo English Dictionary channel. Now today we want to talk about action verbs, and the good thing about today is that we shall talk about the verbs but also give examples in sentences. So action verbs are a compilation of verbs which will be commonly used in a day-to-day setup. An example is I've been walking in the past few hours. I have read before. I always read before I go to sleep. Now the highlighted verbs show action. So in this case, in our case now, we're going to talk about the action verbs and show the action. Example: walk, wuotho, wuotho, wuotho. Adwa wuotho ka achimo mwalo. Adwa wuotho ka achimo mwalo. Run, ringo, ringo, ringo. Jakuo o ringo kapok wamake. Jakuo o ringo kapok wamake. Pedal, nyono, ndiga, nyono, ndiga, nyono, ndiga. Anyono ndiga adhi chiro. Anyono ndiga adhi chiro. Put off, nego, nego, nego. Nego mach tek ka ose bebni. Nego mach tek ka ose bebni. Turn, turn on, moko, moko. Kiyie to mok na taya no. Kiyie to mok na taya no. Stand up, chung malo, chung malo. Chung malo ka iloso koda. Chung malo ka iloso koda. Sit down, bed piny, bed piny, bed piny. Bed piny nikech koro iol. Bed piny nikech koro iol. Open, yaw, yaw, yaw na dhoot, yaw na dhoot. Close, lor, lor, lor na dirisa, lor na dirisa. Give, mi, mi, mi nyathino chak, mi nyathino chak. Cry, ywak, ywak. En ywak manade otieno sani. En ywak manade otieno sani. Laugh, nyiero, nyiero. Wek nyiero koda to ise chwanya. Wek nyiero koda to ise chwanya. Think, paro, paro. Iparo ni wechego nyalore. Iparo ni wechego nyalore. Listen, chik iti, chik iti. Adwa ni ichik iti sama pod nindo oteri ni.
adwa ni ichik iti sama pok nindo oteri ni. Play, tugo, tugo. Nyathi tugo kod wuon mare. Nyathi tugo kod wuon mare. Read, somo, somo. Somo kitabu mar Luka e muma moraga. Somo kitabu mar Luka e muma moraga. Write, ndiko, ndiko. Ndik nying jobura ka pok wachako. Ndik nying jobura ka pok wachako. Climb, idho, idho. Idh wi gama igemna obambo. Idh wi gama igemna obambo. Win, yombo, yombo. Nyathino ose yombo. Fight, dhawo, dhawo. Idwa ketowa kod dhawo kayiem nono. Idwa ketowa kod dhawo kayiem nono. Sing, wer, wer. Iwer mamit. Wer no ing'eyo nade? Iwer mamit. Wer no ing'eyo nade? Dance, miel, miel. Wadich wamielo jakadala. Wadich wamielo jakadala. Cook, tedo, tedo. Adwa tedo rech kawuono. Adwa tedo rech kawuono. Wash, luoko, luoko. Ise luoko lepi makiny irwako. Ise luoko lepi makiny irwako. Pull, ywayo, ywayo. Agik ywayo tol ni oko mar pi. Agik ywayo tol ni oko mar pi. Push, dhiro, dhiro. Nyathino odhiro wadgi malit manadeno. Nyathino odhiro wadgi malit manadeno. Throw, diro, or wito. Diro, or wito. Adhi diro yugi wito yugi oko. That should be wito. Adhi wito yugi oko. Awito okombe no mabor. Awito okombe no mabor. Talk, loso. Wek loso koda. Wek loso koda. Wait, rito. Ase rito mondo oduogi to pok anene. Ase rito mondo oduogi to pok anene. Now because of time, I will do another video and include the same. Fuyo, chamo, modho, nindo, abal. Fuyo, chamo, modho, nindo, abal. I hope you enjoyed this video. Please consider subscribing to this channel. Oriti, goodbye.